Machiegni kono magi pau tuke kama jatugo mang'ula e tuke mag adhong Conjestina Achieng mong'ere kaka Hands of Stone ni kod paro mar duogo e tuke mag adhong bang' tieko thieth mare mar kedo gi yedhe mamero ji e kar rito jogo matiyo gi yedhe mayudore e kaunti ma Mombasa. Kitaye gi kocha mare Humphrey Somenda, Konje lero ni olap dhoge ndong' ne tuke mag adhong e tielo mogik kapok odhi e rutaya. James Opondo lero no mathoth. Osekalo dweche 4 nyaka jatugo Conjestina Achieng tere kar thieth ma Mombasa Women Rehabilitation Center mayudore e kaunti ma Mombasa. Notieko thieth mare dwe achiel mokalo bang' yudo thieth kuom dweche 3 kendo koro osedok e pap kotimo orako e tuke mohero mag adhong. Conjestina lero ni dhi e rutaya pod oketo tenge kotimo ikruok mar tugo tuke mogik. My future plan is to meet Lelali. That's my future plan. I want to meet this lady. I'm really eager to meet this lady. The reason why she is the current champion at the moment, I'm not willing to see her being a champion and I'm still around. Chiero riwruok mare mar Conjestina Achieng Foundation mane ogore piny nikech nok mar omenda e gino modwaro timo gi sani ka kar tiegruogno bende obiro tiyogo mar timo ikruok ne tuke kaachiel gi tiego rawere mani kod lik mar tugo tuke mag adhong. I'm urging all individuals, companies, personals to come to chip in, help me revive the foundation, because the foundation was also helping me, keeping me busy all the time, mentoring youth, not to get into drugs, because drugs is the most dangerous and notorious category in the region. Humphrey Somenda ma en kocha mar jatugono jiwe mondo kik odhi e rutaya gi sani. Somenda wacho ni pek mar Conjestina dok piny kipimo gi kinde mokalo, kata kamano jatugono ni kare mar duogo e pap. Conjestina round 2 huenda ikawa kali zaidi kuliko Conjestina round 1 ambayo iliisha, kwa sababu vile namuona nakuja ana nguvu nyingi. Kocha no ni kod geno ni Conjestina ni kama kare mar dhi mbele gi tuke adhong kendo johera mage biro nene e pap kinde machuok mabiro. Ikiwa ataendelea hivi, kusema ukweli, katika ulingoni huu atatambulikana zaidi kuliko vile alikuwa, kwa sababu saa hii alinajua makosa aliyokosea, sasa anaendelea kurekebisha, ambapo sasa atakuwa mkali zaidi. Kana medo wuoyo gi jofwambo, kocha no nolero ni jatugono biro medo bedo e kaunti ma Mombasa kendo geng'o wuothe mage manyalo tere dala kuma owacho ni chandruok mage ne ochakore. Conjestina osebedo katimo orako e kaunti ma Mombasa kuom kinde ka kinde, ka bende otiego jotugo matindo kaka yor chiruok ne oganda. James Opondo, Ramogi TV. Kocha Robert Ngisarei mosebedo katiego jotugo mar were tuke mag ng'wech biro telo ne jotugo